ma nyathi. Madu nyathi chacha. Umerane miwara bo. Ban miwara. Miwara bo. An miwara bo. Digiro pingo ya. Ba an miwara bo. Mena no ba. An miwara bo. Wadi ma ire bo. Wadi digiro. Odangi nil rika a. Kelka. Kel rabolo kai. Kagiwa i war wanyodhi ni. Huduma. Baba. Benyi somo gazet manyoro. Gazet manyoro. Gazet manyoro nya nena bwana. Baba chalo ni manyoro yo wang. Baba nye yo wang. Binene. Madu nyathi. Ba nyathi. Muru jako biro ka. Ng'wen wa manda. Ero sasa madose yuogi to wachi. Ng'wen wa manda. Kami. Wawacho ni ng'wen wa manda. Yani lumo wacho. Wacho nya. Inyalo paro gima notimore ni cha. Mera ungeni jaja numara bota ko berna. Nomo yango. Rabota. Ine doko maira golo kwa ero. Wagolo wuoro. Baba nguni mate. Ni timo mama njao. Anu ng'wen nwa. Okimiwa madaswa. Angwenyun. Mi wachielo mondo wapo. Ai mwadwaro Kauma. Mondo wapo. No. Wadi mai. Ano merang wati gima wati. Kauma. Wadi mai go. Kauma anga upa. Ng'wen ne wa. Ng'wen wa. Dai kero gi wuoro manono go. Ng'wen ne wa. Ngina wati gima Ngene wadi mai go te. Mama mada pokinya ng'wenyo ne ng'ato bwana. Adi pido. Okene ka kudu wiko. Wewe wasadeyo. Okedeyo. Wuoro ma. Ojinga mani mabolo bini kar Wuoro. Nene ka koro wiye chiemo. Ong'eni? Onyalo luongo nwa baba. Waka do. Waka. Baba gi yala wa gi guogi.